Omulo koro anake gima wango i nani Okang'o. Ing'eno Okang'o wacho ni an official technical committee. An pok aneno barua mobedo sign go Okang'o. Namba 2, Okang'o gaga picha ene tok Raila. Mano ng'ata ing'eni bende tok Raila, ji tema ni tok Raila. Joma nigi serious ka Raila ni mako gi police. Okang'o ni winjo koma ne police station mana. Koro ing'eni ka in igo picha gi jakom ok onyiso ni ne technical committee. Okang'o winjo to mara Okang'o nyaka ng'e ni en chone mane en secretary general mar Third Way Alliance no sign. Mina no Okang'o sign. I'm on record. Winji iwacho paso kori kini kiwacho gimoro personal nyaka correct. Okang'o ng'e maber ni an machung' ne political affairs mar party kena political advice. Sama pango gi gin geleng. Alright. Koro namba 1. Okang'o kinyalo wacho ni wan wadhi mention ka Obasanjo ka wan okolongo Obasanjo. Ruto is a president. Tigi milongo ni diplomatic protocols. Manyako ng'e. Sama a former head of state kata head of state bida Kenya ndi procedures maluore. Kagin magikaw Obasanjo no siep jakom. Obasanjo en ng'amo ogore ni democracy gi kaka jakom ogore democracy. Giwinjore. Ka jakom no owacho suluhu. Ni winjo ka suluhu no tamore kata no yie ni no nchu bida Kenya ka nche giwuoyo Okang'o kia mano. Kane giwuoyo Jacob Zuma. Winji kane giwuoyo Jacob Zuma. Okang'o ng'e wachno koso ng'e koso en mowinjo. Koro wan wang'eyo maber niya. Okang'o gini kwase mako. Kech wasesoto leng'utgi. Itemo wacho ni koro gidwa golo tol ni giwacho ni koro wach mana gichako chon nikech Okang'o gini nochako maber. Ne giwacho namba 1. Ruto okoyier gi jopiny. Gigolo Ruto office. Jopiny nodhi e ndara. Ne gigolo Ruto. Mano ne giwe kamano. Giwacho Sava. Giwacho ne Sava. Giwacho ni Sava. Ni nyaka yaw. Makoko yaw to gima kama timore noko yaw Sava. Gilwara koro ne gikaw cost of living ma jomo inyore jomo tho otiko kaka transaction cost gin koro tiko kod yolo kod yoala ka jo piny koro gik mosetimore ma kendo watimo mos ne joma no inyore lakini en gima rach orach nwa nikech Okang'o gini tiyo gi ji marach mondo giket tension giluongo Obasanjo gini ere kaka Obasanjo dhi bedo piny ni dwa yalo wach cost of living ok nyalo to gisetimo for years. Uneno ka adier nitie ni kama koro Kenya chopo winjo be ni nitie ng'at moro manyalo keto jotelo piny mondo Kenya moda duoki onge ng'ama kelo ina 2013 207 208 yes ji negore kendo ne lweny ne nitie yes macha no pogore gi sani nikech macha ko macha ne jigore kendo iluongo ne en gima lich serious mana minono Kofi Annan biro Omulo wacho ni gini ok lich to ji no to madhi 50 ang'o miwacho to kuno keto ji na kama no nego ji koro please no nego ji Okang'o 208 209 kakoro chage Kofi Annan biro mo mediate magiketo Martha Karua iketo Musalia Mudavadi giruto gene wuoyo magikreto office mar prime minister no ntie joma noluoki ne gi opogore nus kane obiro makoro uro se yudo 2013 jiogore gi odhi e pap jogo chamo muma ogidok election ntie joma nobedo sacrifice migona riembo oko jomoko sebedo sacrifice wasewinji oluoki Kalonzo oluoki wasewinji gimosore sani ji odhi e pap jiogore Obasanjo koro bed piny gin giluongo Obasanjo dugi wuoyo sani koro ntie joma kiara gima dhi timore magin to gin magidhi bedo oko kuchocho Okang'o gini makoro ok dhi bedo kana na konye ing'eno nego wuok na maber nikech mbele kae odhi winjo marach odhi inyore bati iwinjo bati Okang'o king'iye mos an